Erokamano nya Ramogi kuom Ramogi TV odhiambo ma kawuono ne weche manyien mago motimre pacho kaendi to kod pinje moko wantiere kod mathoth mawa ikoni mago motenore kod weche mag siasa. Jotend bura mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono ne omolo e apisi maduong' mano mar Jubilee kama bende gichiwe twak wantiere kod report motenore kod mano wantiere gigo mabende timre kaunti mo Mabei kama moko machudhe ondhi mago mosebedo kaloso otiko mago wabandia ne jotiche kaunti to kod mamoko matimore motenore gi weche mag arita kwe ahinya te gwenge mag nyandwat ma piny Kenya magi to kod mamoko magi weche maomiyo pek. Jeremiah Kioni kod Lange yudo fuong'ruok bang' do geng'o lokruok mar telo ma otime Jubilee. Kweth mar Azimio la Umoja bende ogolo duondgi. Hata wakituma hiyo wanajeshi tunaona hawatatoboa huko, labda watumie vitu kama ndege ama nini, sababu hii wakora ni hatari sana. Jolweny kanyakla kod obila omedo donjo nyandwat mar ho mar okak ne kedo gi jonjore kanyaka sani jonjore pok oduoko bunde manie lwetgi ne piny owacho. Bila tima pedha na chija dek manyo monjo kendo kwelo e od jatend migao Aisha Jumwa Maloresho Nairobi. Machiegni nya koromo kaka pile tudri kode namba ma tudruok mar aria dek auchiel nono nono. Bende yuda chiel kachiel kokale Facebook page maro mar Ramogi TV, yuda chiel kachiel e Twitter Ramogi TV to kode YouTube Ramogi TV mondo mi watwa kodi kiro na pachi weche mopogore opogore mabro bedo ka okelo ni elak sechegi. Abro bedo gi thuolo mar somo nyinga Ochieng Emmanuel Jaloko marwa en Belinda en Winnie Adoyo. Kawachako eni egino madhi medo liet mar siasa endalo mabiro. Jod bura mag Kenya Kwanza wuoko kendo lieko ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance la Molo Dinga ne otemo kwalo mbulu mag yiero matend pinye yiero mokalo kuom kautiyo kod jolony e weche mag lony manyasani mowuok e pinje ma oko kagilose laro mar od bura ma jod bura ginyisore la Molo Dinga mondo we wuondo jopiny ni ne okwalo mbulu mage kinde ma en owuon mano temo kwalo mbulu mag jatend piny William Ruto. Jod burago bende ramoni chenro mar bago alam ne duol matayo yiere pacho ka IEBC e juma manyien e bor Nairobi en mar rocho chenro mag dongruok e pacho ka. But we are also glad as a coalition and as members of parliament that all these attempts to rig never delivered victory to Mr. Odinga and his team. Mr. Odinga has always claimed that it is the deep state and the system that rigs elections and steals elections from him. He not only had the system and the deep state, but he also had the means to hack into electoral systems and to those of his competitors. Kawuok e weche gwadhi nyake kaunti ma Kisii achiedh nadi koro mako jotije kaunti ma Kisii bang' lipot yango ni e kindgi kanyo nitie moko magin mabandia mosebedo ka chamo sare tok chik. Nondo motim mar nono chal mar tend kaunti no ofwenyo ni jotije moko nyingi ni e listi ma jotich ka kuma dieri to gin jotije maonge kata manyawawa. Jotije makamago mogando tiso ni nyawawa kwan giromo 1314. Jafombo marwa Crispin Otieno miwaler mawachno. Odhiambo mar chieng' tich adek, oganda jo kaunti ma Kisii ne ochokore kar rombgi e paw tuke Magusi Stadium ka gidwa ng'eyo duoko ma wuok e nonro ma osebedo ka itimo
e tend kaunti ma Kisii. Ripodno manyo opedhi e nyim jopiny kendo e nyim jotelo moriwo koda gavana ma Kisii Simba Arati ofwenyo maling'ling e wi kaka tend kaunti no osebedo ka wito omenda mathoth kokalo e ndiko jotije mabandia ma jopiny thoro luongo ni jotije manyawawa. Ripodno yango ni jotije manyawawa kwan gi romo 1,314. Ji 100 kuom jotije 147 gin mago mayande otiyo gi oboke mabandia mar riambo ni gin ji mani kod ng'ol. Omenda makwanne romo $48.7 bende oyangore ni nochul e yor ariedha kaka mbalang' e kind dwe mar 6 nyaka dwe mar 10 higa mokalo. There is fraud of overpayment whereby 32 employees with variance of their job grades in appointment letters versus payslip. This was computing to about 8.5 million per year. Jotije 270 ne oyudi ni chamo osara ka onge namba moyiedhi mar tich. Ripodno bende lero ni owinjore ket chenro mar ndiko jotije mabiro kawo kar jotije 403 ma owinjore odhi e rutaya e thuolo mar higni 4 mabiro. Pek ma jotije kalie kod midhiero ma jotich kaloe miyo moko kuomgi manyo yore mar yudo tije mamoko. The county has sponsored employees for further studies, and the minute they finish their studies, they leave for greener pastures. Gavana ma Kisii Simba Arati nono e wi duoko mar nonrono ka osingo neno ni okawo okang' mar chik ne jogo mane ochwalo mibadhi e kaunti no. Arati wacho ni oikore mar duoko kaunti ma Kisii e lai mowinjore kendo luoko oko achudhe manyodho mwandu jopiny. To some parts of this, because this one, what costed us so much as a county, you must, and I want to say, we surcharge some of these people. Ewi oboke mag somo, jotije makwan gi oheo 1,500 oyangore ni nikod oboke mabandia mane gitiyo godo mondo giyud tije. Kuku mar ripodno koro ibiro chiw ayanga ne gavana ma Kisii wik manyien. Bwana Simba Arati achukue hatua kwa sababu tungehitaji wafanye kazi wale ambao walitachika vizuri kwa kazi, ambao kaunti ionekane vizuri, kwa sababu wengi walikuwa hawafanyi kazi lakini wanapata pesa. Kwa hivyo wale ambao walikuwa kwa njia hiyo wote watoke huko, cost workers watoke kabisa, waende. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kauke kaunti ma Kisii wang'ado tong' wadhi e kaunti ma Nyamira. Gikone to gavana e kaunti ma Nyamira Amos Nyaribo ofung'ore bang' do puodho yiero mare. Nyaribo noringo kod otiko mar UPA e boriruok mar Azimio One Kenya Alliance e yiero maduong' mokalo. Noyudo ombulu 81,980 mane omiye loch bang' piem mapek kod Walter Nyambati mane oyudo ombulu 49,339 e debe. Dennis Ayiera ma en jago ombulu e kaunti ma Nyamira nochwalo ng'ure doko wacho ni Nyaribo ok ne oyiere yo makare. Ayiera ne lieko ni agents moko mag jo UDA ne olewo yawo ne gidonjo kuonde mane kwane ombulu e kind ketho mamoko. Kata kamano do podho Nyaribo kendo lero ni onge ranyisi moromo ni ne oketho chike mag yiero. Do medo ni agents mag UDA bende ne ok ogeng'negi donjo e centers mag kwalo ombulu. Tainted by irregularities or malpractices. However, the totality of those anomalies do not substantially affect the numbers or the outcome of the poll. From the partial scrutiny and recount of votes in some of the disputed polling stations, the first respondents' lead remained unassailable. The gubernatorial election for Nyamira held on the 9th of August 2022 was substantially conducted in accordance with the Constitution, the Elections Act, and on a preponderance of the evidence and the authorities, the first and second respondents were validly elected as the governor and deputy governor for Nyamira County. Tuko na furaha sana kwa sababu Jaji Kanyi Kimondo ametoa uamuzi wa kipekee. Kwa sababu gani? Wananchi wa Nyamira walienda katika kura mnamo tarehe 9 mwezi wa 8.
wakachagua Mheshimiwa Amos Kimome Nyaribo kwa haki na ukweli. Na hivi leo imethibitishwa kwamba Amos Kimome Nyaribo alichaguliwa kwa njia ya haki na ya ukweli. Niko na imani na demokrasia ya nchi yetu. Inaamini usipokuwa umeridhika unaenda katika mahakama zetu kudhibiti ukweli, na huo ndio ukweli, na tunaheshimu ile decision ya koti ambayo imetoa kulingana na zile kesi zilikuwa pale. Kauduge County ma Nairobi obila timo nonro kaluwore kod monj manyotimore dala jatend migawo mochung'ne jotije e piny owacho kod kit chwech Aisha Juma Otieno Manyoro. Kamanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei oyango ni achije adek nodonjo e dala Jumwa maloresho gi thuon kamne gikwale omenda mohewo $1,000,000 gige dusruok e kind mwandu mamoko. Munyonyo timore e kinde ma jatend migawo Jumwa nyo onge. Kapisas mago kwach kich oselimo dala Jumwa mar dayo dho joma nitiere e kinde ma kuonyo timore. Penjo medore ewi kaka achijego nyomo modonje od Jumwa kata obedo ni en alwora manigi arita moridore. Gepandisha Ramogi gi lipot ma ka Aisha Juma nobro kawo godo yweyo moko kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth mwaikoni e weche manyien mag ang'ichwelo. Duongi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV watingo duondgi, wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyarkochia. Okani Nyarkochia. Chungalo. Serikali saidia. Suod machiegni ka ng'wei. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigolo gi ng'wei. Kitera kaje. Ne kaka ngima boma giera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka kucha. Adengele. Wogi. Nyarkochia, Tich Abich, saa 1:45 mar otieno. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Ni yule. Mnamwona? Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao.
Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Senators mag Azimio wuok oko mar od bura bang' speaker mar od bura mar Senate Amason Kingi rem e podho lokruok e tend Azimio e od burano. Kaluwore gi mano, senators mag Azimio buogo mar biro chwalo paro mar golo e apisi speaker mar Senate Amason Kingi juma manyien kuom tiyo ataro mar chike matayo od bura. Azimio ne ogwelo Ledama Olekina kaka jago poro manyien mar kweth manok kendo thicho oko Fatuma Dulo bang' duond bura mar Jubilee lando chenro mar wuok e Azimio kendo riwore kod piny owacho. Jafambo marwa Chris Owino miolera. Kuom thuolo mar ariyo e dweche auchiel nyaka ne yaw ayanga od bura mar 13 bang' yiero maduong' mokalo, senators mag Azimio owuok oko kendo thanjo ne chenro mag od bura mar Senate. E odhiambo ma kawuono, senators mag Azimio owuok oko kendo kuno twak mag od bura bang' speaker mar od bura Amason Kingi rem keto e tim lokruok mar tend Azimio e od bura mar Senate mane dhi gwetho oko Fatuma Dulo e lemo mar jago poro mar kweth manok e od bura mar Senate. Senators mag Azimio kotelnegi kod ogai margi Stewart Mazayo kaachiel gi Ledama Olekina oketo jalup speaker mar Senate Kathure Murungi e kom maliet kaluwore kod chung' mare e lwi lokruok mane otim kod Azimio. Bang' bayore weche, Kathure Murungi oriembo Ledama Olekina kod Mazayo e alwora mar od bura, gino ma ochwanyo senators mag Azimio kendo wuok oko mar od bura. Tok wuok e od bura, senators go omonjo apisi mar Fatuma Dulo e chenro mar thiche oko kagiwacho ni Dulo onego we lemo makamano bang' duond bura mar Jubilee lando chenro mar wuok e Azimio kendo riwore kod Kenya Kwanza. E lokruok mane olan kod ogai mar Azimio Raila Odinga chieng' tich adek e jumani, Senator Manarok Ledama Olekina emane oyier kaka jago poro manyien mar kweth manok e od bura, lemo mane omak kod Fatuma Dulo. E twak margi kod jofwamb weche, senators go oseyo speaker Amason Kingi kuom yiengore nyakonchiel e kinde motayo chenro mag od bura kendo buogo mar thiche oko e apisi e juma manyien. But what we are seeing is that we are seeing an incompetent speaker. So this House has got no choice but to begin the process of removing. You know, I've tried to advise the Speaker that it's too early to lose this House. We know the Speaker ran away from the chambers today, and the whole of next week he'll be out of this country using public funds, going all the way for having fun in Cyprus. Whenever a political party decides to make changes on its leadership, the procedure is under Senate Standing Orders, number 23, sub-rule 6, is very clear. We were communicating with the Speaker so that the Speaker will be in a position to communicate other communications to the Senate, effecting the changes. That is the role of the Speaker. Kopogore kod gole ya PC, senators mag Azimio bende osingo mar keto e lela weche mag mibadhi ma Amason Kingi ne otimo e kinde manen governor ma Kilifi. We know quite a lot about the Speaker, and I can tell you that we will not hesitate to unearth everything. Yeah. Yes. It is going to be messy, to borrow the words of the current Speaker. It is going to be nasty, you know, and this small action where he decides to completely rape the Constitution, rape the standing orders, and give himself powers that he doesn't have will really cost him dearly. I've been a legislator in this parliament for the last 30 years, and I have been with many speakers. I know speakers are normally elected from different sides of the divide in the House.
But when it comes to adhering to the Constitution and to the standing orders, all the speakers, including Kaparo, used to strictly adhere to the standing orders and the Constitution. Kaluwore gi Azimio, ma en achiel kuom chenro mag piny owacho mar Kenya Kwanza, etieko kweth mobalo kod piny owacho. The moment you start associating and promoting activities of another party, you are deemed to have left your own party. Senator Dulo has already left Azimio, and she should in fact resign and seek fresh mandate from the people of Isiolo. Senator Murkomen ambaye alikuwa ni kiongozi wa wengi katika bunge lililokwisha la Senate alitolewa katika hali kama hizo. Senator Kihika alikuwa ni kiranja akatolewa katika hali kama hizo. Sisi katika upinzani tulimuondoa spika wa sasa wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Wetangula katika hali kama hiyo. Kwa hivyo si jambo geni, ni jambo ambalo limefanyika na ile tunaita president iko tayari. Wenge koro dhingi od bura mar Senate juma manyien mar neno ka Azimio dhi chwalo paro mar thicho oko spika mar od bura mar Senate Jeff Amason Kingi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris kuom lipodno. Kapod wantiere weche mag siasa, jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni koro nyalo buonjo to kaput mochung'ne tieko ywaruok mar duond buche duoke apis. Kioni endo thicho oko gi moko kuom jotelo mag Jubilee motelnegi Kanini Kega makoro sani tiyo machiegni gi riwruok mar Kenya Kwanza motelegi jatend piny William Ruto. Ogai mar Azimio Odinga ne otelo ni kweth mar Azimio teno Kioni mane ochopo e log tich mar Jubilee. Bang' kiroko Kioni no duogo e apis ko teko mang'eny kata kodoko ni apis mar duond bura mar Jubilee ne olorne kamano. Kioni otony tok aput mar duond buche duoko ne lemo manyocha ogole kendo omi Kanini Kega kokale romo mar tend Jubilee. I have informed you once, not twice, not three times, that there has been an attempt to hijack the Jubilee Party, to demolish the Jubilee Party, to destroy the Jubilee Party. And these attempts started way back in June of last year, when we were campaigning for our presidential candidate, Raila Amolo Odinga. There were still elements within us who tried all they could to derail us. Kioni odogo apis ka otene kod jangile mag Azimio kotel ni koro gai mar Azimio Raila Amolo Odinga. We in Jubilee, watch at the Jubilee led, the wing led by William Ruto, the rebellious, the function led by unaita Bonoko? The Jubilee that we belonged to. Na nasema hivi kwa Wakenya wote ambao ni wana Jubilee. The Jubilee that we belong to. Na iko kwa roho zetu. Hiyo Jubilee iko ndani ya Azimio. Hello? Iko ndani ya Azimio. Na hiyo Jubilee believes in the cause that we have started through the People's Baraza. Kenyans need to wake up to this sad state of affairs. Everything we ever fought for and won is threatened. Kenya Kwanza administration has launched an all-out assault on our hard-won multi-party democracy. There's an all-out push by the Kenya Kwanza regime to kill other parties, buy and co-opt members of parliament into its ranks, and intimidate and bully all those that resist the administration's illegal, unconstitutional, and anti-democratic maneuvers. Giko odira mokalo kweth machielo mar Jubilee kamoting'o Kanini Kega gi Sabina Chege mabende sobedo kale majatend piny William Ruto e kajot mare yande ramo ni Kioni onge kiteko mar bedo jagoro mar duond burano. Our constitution is very clear, the Jubilee constitution. Only the SG and the party leader can call the National Executive Committee. Kioni no lero ni kata kodoko ni goyo wiye to okobi dok chien kendo okobi thegre ga Azimio kendo obro luwo Odinga nyaka giko. Now the resolutions of the People's Baraza, we are part and parcel of those resolutions. So I want to thank my principals, my seniors in the political field, people who have struggled even before any of you are born. Many of you are born. They have decided that it is important to come and be with us.
members of Jubilee as we demonstrate how the law is supposed to be followed. Tumesema sisi tutaendelea na mikutano zetu ya kuongea na Wakenya. Tutazidi kuongea na Wakenya, tujadiliana na hao ili tujue mwelekeo. Kesho tutaenda kule Kisii County. Tutatoka kule upande ya Keroka. Koro ironeno ka kweth motel gi kanine kega biro medo beti Jubilee kosegi biro tomo ng'wech donjo e UDA e bworiruk mar Kenya Kwanza. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi weche mag arita kwe en ni onge gige lweny moseduoke lwet piny owacho kuok e gwenge ma arita kwe oserochore nyandwat mar ho mar okak. Makata bed ni thuolo mane piny owacho chiwo ne joma ni kod gige lweny go e tok chik mondo chwalgi e lwet apisas mag piny owacho serumo kaka George Batileronwa kata bedo ni jolweny osako donje e gwenge go. Jodak pod dar e mier kaluwore kod luoro ni nyalo monjgi gi jomaundu magikoni opondo e gode. E gwenge marita oserochore kaluwore kod jomaundu masando jopiny kendo lal kod jamgi. Nyamburko mag jolweny medo donjo ka obila ma kich aluorore, ranyisi ni singo mar piny owacho mar rakruok kod jomaundu go mapachgi galagala koro chopo kare. Kato bedo ni singo mar piny owacho en neno ni jopiny oyudo arita makare, jopiny onogo to chunygi dang'ni kendo gidar ka giweyo mier gundni. Nyithindo bende kecho bembo kaluwore kod luoro ni jomaundu go nyalo monjogi. Kwayo gi maduong' en mondo piny owacho manynegie kaka ginyalo yudo chiemo. Tunatoka Seretion, tumehamia hapa Lumulel, hatuna chakula, watoto hawajaenda shule, hata wamama wajawazito wanalala msituni, hata mwingine alijisalia kwa msituni. Jodak go nyiso piny owacho mondo jiwa pedha e bunge kod gode magikoni arife ma jomaundu mapachgi galagala go nyalo bet ni oponde. Tunasema tu tunaona kibarua lakini kibarua haingii msituni. Sini mtu anakaa mlima tu kama hapa. Hata siku nyingine tulikuja kufanya kamba na hapa tuliishi shule. Alafu alitoa sisi kwa hii shule kwa lazima na ikachukuliwa hii maboma yote mali na tukafukuzwa kabisa. Pandit iko kwa milima Ovuletu, hii milima ya Karkarun, Tandar, Ngelecha, Loromoru, Ramacha, pandit imejaa. Kaluwore kod kit gige lweny ma jodak Masinoni wacho ni jomaundu go nigo. Ginyiso piny owacho ni mondo migirakre yo makare kod jomaundu go nyaka giti kod yor lony manyasani kendo mago mani malo e ya pedano. Hata wakituma hiyo wanajeshi tunaona hawatatoboa huko, labda watumie vitu kama ndege ama nini. Sababu hii wakora ni hatari sana. Wanaingia msituni, hii msitu inaweza kuwa hata hapa saa hizi. Anaweza kuwa anatuona saa hizi. Sasa kilichoko serikali watumie mbinu yeyote watoe hii jambazi. E kinde ni makoro thuolo manome jodak mani kod bunde tok chik mondo duogi lwet piny owacho koro rumo. County Commissioner ma Samburu Abdirizak Jaldesa ma oloso gi repota marwa e yor simu olero ni nyaka sani onge ng'ata mani kod gige lweny machiko kopuodho moseduoko gige lweny go e lwet piny owacho. Penjo koro en ni ma dibed ni en ranyisi ni jomaundu go oikore marakore kod jolweny gi obila ma piny owacho oro e gwenge makono. George Bati, Ramogi TV. Ramogi kotenore kod report ma George Bati no wach ma bende choponwa gi lak sechegi en ni jaod bura ma Pokot South David Kosing omaki ka itude gi monj mag njore madhi nyime gwenge mag Kerio Valley. Jaod bura ma Pokot South David Kosing omaki kitude gi monj mag njore madhi nyime e gwenge mag Kerio Valley. Kosing omaki gi obila mag okwach kich e monj go masani omiyo piny owacho chwalo jolweny e gwenge mag nyandwat mar ho mar okak mondo mi orakre gode. Iwacho kanyo ni omake kod okwach kich kutenore kod monj madhi nyime e gwenge mago mag nyandwat mar hoho mar okak. Obedo kwa dhi nyime gi luo report motenore kod mago obiro yudo weche manyien mabiro. Kawa e gwenge mag nyandwat mar hoho mar okak wadhi e county ma Homa Bay. Obila e boma Homa Bay omako ji 11
mane oyudi kaloso bok mabandia mag tich ka giwuondore ni gitiyo e piny owacho mar kauntino. E chenro masani dhi nyime mar nono bok mag jotije e kauntino. Jogi ne omaki e cyber moro mantiere boma ma Bay, kama ne obila ogogi e gono ka giloso bok mabandia mag tije ne moko kuom jogo mawuondore ni gin jotije mag kauntino. Achijego ne otere tesendo obila ma Bay kama odinegi ka nonro dhi nyime ka obila ne ong'wano gigo mane gitiyogo e loso barupe mabandiago. Bende jatend migawo mochung' ne telo e chenro mag tudruok kod piny owacho e gwenge mag kauntino Mercy Osewe owacho ni achijego pod ibiro geng'negi kendo obila ogolo siem ne joma ni kod paro matero barupe mabandia mar yudo tich ibiro makogi. Koro kawuono jogi ne bedo audited. Koro ne wakudwaro ni kawuono kapok iyudo msara ma dweni to nyaka igol karatese manyiso kaka nondiki karatas kata kane nyaka inyis kane otimni interview kaka ne yudo tijno. To waseyudo ni nitie ji mang'eny maonge karatesego. Gin jok moko manondika ndika ma kata interview no otimnegi to nomigi jomoko mi msara mamalo, jomoko ondik ma kata karatas ma certificate gi ongego. Mar ariyo nitie jomoko mondik machamo msara to ok bi kata tich, gitiyo mne town kae, waluongogi ni ghost workers. Koro kawuono jok mane ong'eyo ni idhi tim verification to ne onge karatesegi noringo giyudo cyber cafe moko e town kae magiwinjego mane ilosonogi karatese ma fake. Koro jowa ma intelligence ne owinjo wachgi magisedhi mane wayudo ka jogi obet kanyo kendo mana jowa ma tiyo mabeka obet kanyo ilosonegi karatese ma fake. Makoro ne polise okonyowa ma wasebiro mokelgi kae ka police station ka wayudo ji 11 to kata i kompyuta kanyo wayudo barupe mang'eny magisebedo ka gindiko ni ji. Koro wakwawo jopiny kuneno jok man gi wasiwasi kaka sani ne gima timore ni mondo wagol nyawawa matiye e kaunti ka. Mane kaka inyalo golgi? Tinyalo golgi mana ka gibiro kendgi tikwano wigi ting'e ni mang'ane to ting'o certificates ge bende ing'e ni magi ang'owa magi gigene mosomo to somo kiwango ni nyaka kiwango machielo. Kawuok e kaunti ma Homa Bay waduogo e kaunti ma Nairobi. Nyithindo ma yawuoyi ma kwan gramo 100 mani kind higni 4 nyaka 15 ne okadhe tim anjao mar chuo bambogi higa mokadho e kaunti ma Nairobi. Maluwore kod lipot mane ogol kod migawo ma kit chweche kaunti ni makoro dwaro mondo jonyuol chak puonjo nyithindgi kata mana mapod ni e higni machien ne 5 e weche nyodo kod ng'eyo yore mag ritruok. Judith Omondi lero mathoth. Tend kaunti ma Nairobi ochako puonj kod apedha mager ne joma chuo ma osebedo ka timo tim njore mar bambo nyithindo ma yawuoyi manie kind higni 4 nyaka higni 15. Lipot mane ogol kod migawo mar kit chwech mar kaunti ni ma Nairobi odiochieng' ma kawuono yango ni nyithindo ma yawuoyi 100 manie kind higni 4 nyaka 15 ne oroch ratichgi kod joma chuo mamoko riwo nyithindo wetegi kama moko to gin chuo madongo. We are noting a high number of children undergoing sodomy. In fact, in our data, we almost had about 100 last year. And most of these boys range from the ages of 4 years to about 15. Most of these cases are either being done within the school compound with children of their same age or with adults. And social media has also brought in the issues of TikTok. Somebody would want to use the children. When your school boy or school going boy comes home, na amejipopulia, do not be quick to punish him. Because we note a lot that we as parents, we run so much to punish the children without asking. Roslyn Makabana maina pisa motelo ne kedo kod lwenje mag kit chweche kaunti ni kwayo jonyuol mondo chak puonjo nyithindgi ka okoni thoth nyithindo yudo midhiero gi to ok bed thuolo mar wacho miyo kichopo e ute thieth ka ngimagi ok ber. Sodomy is associated with high levels of stigma and the boys might not be able to report it. But again, as us parents, and also as the schools and also the county government has taken it up upon itself to ensure that we are creating awareness through the school health program within Nairobi County to also talk about not necessarily only sodomy, but cases of sexual and gender-based violence in schools, and using appropriate age language so that we are giving information that they can be able to work with. Bende lipodno yango ni muheo ji 6,000 ne oroch ratichgi higa mokale kaunti ni e kwani ji 1,000 ne ochwal ng'urgi e nyim doho ka 24 kende mane ong'ad buchgi. Wach magikoni nyayo timbe makamago. E kwan mar mine 2,000 mane oyudo midhiero e kinde mane ginyuol nikech ne otergi nyangu,
kuonde dak ma Kamkunji kod Mukuru otelo. Ka weche moko liekore ni moko kuom ute thieth ma Nairobi tero nyithindo manyiri matindo nyangu kapod gi kwar. Wach mabende tend kaunti no koro luo. A total of about 2,000 women who came to deliver within our public facilities had complications related to FGM. The high numbers were coming from areas of the Kamkunji area and parts of Embakasi East, that is the Mukuru. We are yet to really come up and see what type of these cases. But what we know as a county, we are a transition area where maybe children are brought in to undergo this. And we are working, trying to see what is the best way that can be able to ensure that we have also zero tolerance to FGM as it's envisioned by the national government. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi kuom lipot makamano. Wan gi kwayo ne jonyuol mondo mi obed machiegni kod nyithiwa ka waloso kodgi kendo keto gi thuolo mondo gimiwa lipode machal kama mago manyalo bedo rocho ratichgi toling mondo mi wakonygi e weche matek machal kama. Gikanyo ka yweyo mar ariyo kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth mawaikoni. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Antokoro ochopo seche makoro nyaka ang'u tega gimamani. Ochopo seche ma sirikal nyaka konya koro. Dang keta gi sekoma, kendo kinyo keta gi mito. Orucho keta gi dek. Ni chieng' motero gimamit to tero mano rengi. An mbura, uketa ni an mbura. Dial *811 *446# to get mbura. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Oro masani ogotache pacho ka koro thiro nyaka chenro mag pur. Ahinya to pur mar ochele alwora ma Southwest Kano Irrigation Scheme e kar chung'od bura Manyando e kaunti ma Kisumu. Yangore ni pi mar aora Nyando dok piny kendo bedo matek puothe mane alwora na yudo pi kaka kinde machon. Jafambo marwa Millicent Adhiambo nolimo gwengego kendo miyo ler mar wach. En achiel kuom gitimo e band under irrigation manyaka obed gi pi throughout. To sani kaluwore gi aora kata duono ma aora manyalo seduono go, omiyo sani ka wan jopur mar ochele wan gi lar korka weche mag pi, kendo ochele moko chwe tho nikech nok mar pi. Ma e chal mar aora Nyando, ma humbe lach kotenore kod pong' mare, kinde ko. Oula matero negi pi e puothe bende, koro osedinore te. Puothe ochele mathoth otuo nikech nok mar pi. Jopur ywak ni oro masani okwako Kenya rocho yoregi mag pur. Nyando mamiyowa pi osedok piny mioro kod tiel. Koro mondo pi obi masav puothe onge. Itiyo te chalo ng'ama ok ti. Ia nono makata pesa mitiyo go ok dogi. Onge ohala miya godo japur. Miyudo kata ka sani
wan kaka koni iwuok gi koki mostly bro do kata ka puothewa ma west kano koni onge owners mapuro gi mang'eny mostly ji wuok mana oko madeso gi to japur ngima nyama lokore ka nitie market motiye to gige dhiye kaka waonge market gini pok oloko ngima ji kochal ma joma tiyo ne school fees kende e namni eri. Ilero ni kata mana chiro mar ochele bende sani olwar kendo miyo gilawo chiro nyaka e pinje maoko kaka Uganda. Nyaka weg masinde tindo lokore dhi miyo jo Waganda mchele. Pile yanda ng'ega ni mchele kopura eroka titing'i tere masin tikawo mchele moseregi. Okaseng'eyo ni michele ikawo ga mpunga mawuok ga gi puothe. Koro mae pek ma waneno kaka johala mchele ok wanyal yudo, inyalo tuwe chieng' miwuothi midog nono. Tend kaunti ma Kisumu bende giseo mokalo ni osejwang'o gi maonge sir moro amora korka chwalo ne gi dongruok e weche mag pur mar ochele e alworano. Ok waseneno ka sirikal osekelo kodhi e gwenge manono mondo kata mana kodhi mane gi lokruok pur manyalo luwore gi pur manyasani. Nikech sani wan gi nok mar pi, koth bese moko bedo nolal. To dwago mondo sirikal okele kodhino manyasani machie kata gi dweche kata mana 2 mondo japur kik bed nyabedo gi lal. Kao details waoro nyingwa gikone wan ok wayud kata bag achiel pok nwaromo go nyaka sani. Pok wanwang'o. Mae problem ma wan godo e skimbwa kaendi. Miyo wadonjo ne sirikal saidi mondo mi giparwa yor fertilizer. An waywak ne government marwa men Professor Anyang' Nyong'o kod MP marwa Jared Okelo ok nyal konyowa atol. Kwayo magin go ne tend county no kod piny owacho mamalo kokalo kuom migawo mar pur e magi. Weche mag tingni oke kae kendo wan wapuro mana ka wagolo pesa ufukwa to weche mag pur sani malo machine heka achiel wapuro mag 4,500. Gino makelo pek kabisa kuom japur kendo wakwa sirikal ni koyie to mondo gikelwa tingni kae ma wanyalo manage kwa jopur kae mondo wabed gi lokruok. Sani puothe gi boda ka dhoke makwae. Kinyalo miwa kothe kata mag oduma, kata mag olayo, kata mag skuma, kata mag nyanya. To mano biro mana timore ka dipo ni weche mag chiko pi ochiek maber. Kich karwa kaendi koth chwe ndalo 2 to nyalo chalo gimosechwe higa 2. Magik misetimo kuom dweche 6 kethre dichiel. To ka wan kode ka nende molos maber to koth chwe to pi ringo dhi nam ok wanyal bedo gi chandruok moro amora. E sama koth bende giwacho ni gineno ka dichiel, jopurgo koro nigi geno ni sirikal biro winjo ywakgi kendo chopo irgi mapiyo mondo mi okonygi kod yore mag dongo weche mag pur e alworano ka bende magi biro mana ndalo 2 kende tok piny owacho bago alam makende mar kwayo koth ne piny Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Nyando, Kisumu County. Wadhi e pap Ferdinand Manyala ne obedo jaloch final